Arwaki ni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakwara moge jwang warango kendo adamiyo pek tich mago mag nyamburko. Mokwongo wadhi bedo ka warango ohala mag uso geche, kamachielo wabo bedo ka warango ohala mag loso geche. Kawuono nyakwara moge jwang e kaunti ma Nairobi wayudo thuolo mar bet piny kod Jackton Adek, mong'ere kaka Adek Tatu, ma en wuon kar uso geche mayudore e alwora mar ndara mano mar Bunyala Road. Ka okonowa mathoth kotenore kod owande mano mar Lilax Motors Limited. Kawuono wayudo thuolo matwa kode kendo okonowa maling'ling' mantiere e uso nyamburko. Ang'o madwarore ne ng'ama dachako ohala makama? To jogo mabiro nyiepo kata manyiewo nyamburko gin gik mage monego bed ni girango. Kawuono wabet kode piny nimar en makoro yawonwa mesawa mar ohala gi mwandu odiochieng' ma kawuono ka omiwa maling'ling' gi mopondo e chenro mag uso nyamburko kaachiel koda ka jogo madwa nyiepo. An gi nyinga iluonga ni Jackton Adek, mong'ere Luna Adek Tatu, ama Adek Meja. Awuod Migori, but watimo ohala Nairobi ka. Watimo ohala mar uso geche, wa import manyien from Japan, to kendo wa uso ma used, yani mosetigo. Motigo matin ma condition po nitie maber. Well, ohala wasetimo matin, but wachake diere moko chon ma wasebedo kwatime madhi kata higni moingo 8. Sani chiegni wan e higa mar 10 kowa uso geche. But ne wachako gi geche gari achiel, ang'iewo tiuso nosiepni, import ne osiepni machielo, tichaki duoge uso ne client. Koro as at now to wasegik e level makoro wan gi showroom. Showroom wa iluongo ni Lilax Motors. Kibiro tiyiero gari midwaro to trade in be watimo. Tiende ni ka in gi gari moro mojogi kata miolgo tidwaro machielo, tibiro to wawiloni gi mari timedowa pesa. Well, uso nyambukro ena kaka ohala ma kawaida. Mana kaka gisaki nya chako ohandi kamoro, pesa michako go ohandi no ema pod inyalo chako go ng'iewo nyamburko. But king'iewo gari kiriembo to osiepni moro neno kaber to nyalo koni ni Adek ma igolo kanye, to manyo kasto owacho ni mari nie maber ne tiusone. Kichak ing'iewo machielo tipo ka koro idonjo ohala, koro ing'iepo to osiepeni kawo iri, ing'iewo gari to osiepeni kawo iri. So ena kaka ohala moro ma kawaida ma ng'ato be nyalo chako, to imbe ing'iewo gachiel to chiendi no emichak iuso ting'iewo go machielo. Lakini ka in gi capital maber tinyalo omo geche Japan manyien, kaka sani wakelo geche mar 2018 model according to rules mag sirikal. Koro ikelo gari mar 2018 tichulo duty, clear go, tikele showroom to ji biro ng'iepo iri. Gima se somo maduong' ahinya uso geche en ni Kenya ka waonge kod capital maber, but ji nigi gombo mondo ng'ato ka ng'ato bed gi gari. So iyudo ka mondo ging'iew gari manyien new from Japan kata ng'iew gari local from DT Dobi kata General Motors, iyudo ka dhano ok nyal chopo kanyo. Koro ji temo manyo gari ma bechgi piny matin. To gari ma bechgi tin en gari ma used, mosetigo to some level but pod ober. So iyudo ka ng'eny ji ok nyal afford geche ma new to giduogo piny. Koro mano omiya mijing'o mondo mi abed ka waro geche mag second hand ma bechgi ni piny ma jo Kenya nyalo yudo gi bei ma gidwaro. En mor maduong' saidi kinyalo kamana kaka ohala machielo minyalo timo to ng'ato airi koyudo gari maler kendo maberne kotero ne family, to in be oweyi ka gi pesa kochuli tinya chako waro go machielo. En mor maduong' sana nikech iyudo ka osiepeni biro promoti, ging'iewo gari iri, giweni pesa, to kendo pesa ma giweni no nitie profit ma imbe loso. Samoro iyudo gari mar deal ing'iewo kata mana 800 for example,
tiyudo kiuso nosiepni kata 1,850. Iyudo ka kende chak iloso gimoro ma kendo nyalo konyi to konyo familini. Omiyo en ohala ma kawaida, ma an be kako konya ni tema kako konyo na famili. But osiepena bende mor ka gibiro ira, ka ginyiepo, to gimbe iyudo ka gimedo klas obiro malo. Challenges mantie ohala sana kaka wan jok mawaro geche. Nitie group ma nyalo kelo ni gari mondo mi ng'iew. Number 1, iyudo ka gari nok ler. Iyudo ka samoro en gari ma omayo ng'ato. Samoro iyudo ka en gari ma engine wise nigi problem. Samoro iyudo ka en gari ma body ok en maber. Samoro iyudo ka en gari ma samoro notimo kata mana accident kumoro moneko ma polise luwo. Koro kapok ikawe michulo wuon gi motimo ni transfer, nyaka itim due diligence mi make sure ni gari en gari maler, en gari ma yore ler, kendo en gari ma kiuso go siepni to dhi konyo siepni. Yes. Wadil gi gimiluongo ni brokers e uso gari. Brokers gi gin kamoro amora, kata idwa ng'iewo lowo kata ng'iewo ot, wa connect kodgi mondo mi ichope gari manyalo konyi kata mondo ng'iepe. But iyudo ka ng'ato ji fanya kaka obiro ni en broker, ni en mong'e wuon gari, tiyudo ka kata wuon gari nokia. So samoro be kugik sama koro idwa chulo gari, to account momi ok en account mar wuon gari. Logbook name, jina manie logbook, nying manie logbook opogore gi ng'amo kama dwaro ni mondo ichule pesa. Koro samoro wayudo pek, iyudo kichulo ng'ama ok wuon gari, koka wuon gari bende chako tucho bang'e kadwa koro dwaro pesane. So brokers nitie, to nitie bende brokers mabeyo makelo ni gari, makel ni wuon gari, to nitie bende brokers mabe kokelo ni gari to nyaki ipar diriyo kapok ichudo. Process mar ng'iepo en kaka dang' ing'iew gimoro, bat gari to nyaki bede ng'at ma nitie procedure. Number 1, ka ng'ato biro e showroom, obiro kose identify, oseyiero gari ma chunye gombo. To jok moko be biro e showroom ma ok ong'eyo ni oningo ng'iew ang'o, lakini pesa to en go. Koro ibiro wuotho kode. For example, kaka ma wan go kagi, ng'ato dwaro gari mok cham mafuta mang'eny. Koro udok gi gimiluongo ni engine capacity. Obiro ng'iyo engine capacity matin mondo mi omiye. Ng'ato dwaro gari ma sellable. Kong'iewo to bang' kata dweche moko 2 kata dweche moko 3 kata higa 1 kata higa 3 kata 4, kata buo yude to nyalo uso mondo mi okonyre go, to uso nyalo bedo mayot. Mane miyudo kaka jo Kenya ohero geche machalo Toyota kata maybe Nissan kata Subaru. Gari ma kong'iewo, model ma kong'iewo to nyalo konye ka tabuo moko. At the same time, jok moko bende samo bire showroom nyaki ng'i reliability mar gari. Gari ni onyalo konya for how long. Koro magi gik moyudo ku discuss gi client, then bang'e chien uwinjoru. Koro koneno ni CC ni orome, capacity mar engine orome, mane mokawo. Kasto jok moko be yiero kala. Ng'ato wacho ni ok odwar ma white, ibedo gi option, ibedo gi ma black, ibedo gi ma maroon, inyalo bedo gi ma brown. Koro bang'e chien tuduogo winjoru e bei. Asto undiko agreement. Kuchope agreement, wan gi agreement, ng'ato nyalo biro gi lawyer ne wayiego. But wame wan gi kaka dealers mas registered by the government, wan gi agreement office. Ibiro to wandikore, kwasendikore idhi e bank, itimonwa transfer. Kisetimo transfer mwaneno pesa, watimo ni transfer mar gari to bede nyingi immediately. Kaka sani transfer mar gari en online, watimo ni to donje account ni. Then kisetimo ni transfer no to nitie gimiluongo ni ownership acceptance. Idonjo e system mar eCitizen, titimo gimiluongo ni iyie mondo gari obed mari, kore accept online to gari bedo mari. From there, gari osebedo mana mari, onge ok koro osewuok e nying showroom. Mane kaka watimo ne clients wa. Ohala mar gari sana ji ohero town centers. To kata ka ok en town center, tibedo machiegni gi CBD, kama chiegni gi town. Nikech ng'enyne ji oluoro mondo mi ging'iew gari oko mar town kaluwore gi security. Samoro ng'ato ting'o pesa cash to wuotho go, ok onyal wuotho go mabor.
Oro dwarore kama CBD kaka Karwa ka from town nyaka Karwa ka en gimo dakika 5 nyaka ibed machiegni gi town. Then mar ariyo kama ikete me nyaka ibed gi security mabedo maber, nikech gari en gima ing'iewo to ing'iewe gi pesa matin, ing'iewe gi pesa maduong'. Koro security sana to gi accessibility kaka inyalo yudi, oningo yudi machiegni, oningo ng'enyne yudo kineno showrooms mang'eny e Nairobi, ng'eny gi gien e lak ndara, barabara, kando mar barabara. Kidhi Ngong Road iyudo gi kando mar barabara, kidhi Kiambu Road kando mar barabara. So security to gi accessibility, nyaka ibed kuma ji nyalo nene showroom ni, to ng'eny showroom ji neno kaka le bath yo. Well, chako ohala luwore kaka Nyasaye ogwedhi. Inyalo kawo kata loan e bank tichako go ohala. But ka baby samoro nitimo ohala machielo to koro idonjo and geche, in gi capital. Inyalo chako kaka wan gari, ka in gi $1,000,000 romi ng'iewo gari achiel, but mana gari matin. Koro gari matin inyalo uso to chako medo ting'iewo go machielo. But ka in gi capital maber, ni Nyasaye ogwedhi ka ni chako kama ber, tinyalo wara kata geche 10 dichiel. Koro iuso gi ausa pole pole tiwero, iuso gi pole pole tiwero. The same to import. Ki import gari from Japan, inyalo import gari according to capacity mari. Inyalo golo gari Japan, ikelo geche ariyo, inyalo kelo gari achiel. Duty mar chulo gari e port en mana achiel cha. Koro ichule kisetimo clearance tikelo. Koro inyalo kelo akela gi kaluwore kaka Nyasaye ogwedhi to in gi pesa. Lakini pesa matin mogik minyalo chako go ohala ni oningo bet chakre $1,000,000 kabiro malo ema nyalo nyiewo gari. Ohandwa ni biro gi pogruok mopogore opogore kaluwore gi sirikal matiyo. Kichako ng'iyo sirikal mane wachako go mar during Kibaki government, ne yudo ka duty mar gari ne ni piny. So iyudo kata kane wang'iewo Fielder, Toyota Fielder in 2007, iyudo ka duty was around 150 ama 250. To kaka sirikal lokore, duty bedo malo, tax bedo malo. So iyudo ka gari mane wang'iewo chon 450 kata 600,000 sani ochopo chiegni 1.6 million. So en gi challenges nikech onge chieng' ma sirikal noseduoko tax piny kata ushuru piny mar gari. Ushuru dongo iga ka iga. Koro iyudo ka gari mane ji ong'iewo 2 years ago, 2 years ago $2,000,000, iyudo ka gari no currently obedo kata mana 3.5 million. So tabu mar ohala sana ma wan go en ni sirikal ka sirikal medo ushuru malo, so bei biro malo. Mokwongo da wuoyo gi nyikwa Ramogi, adakonu ni ohala mar geche en ohala makelo mwandu, kendo en ohala maler, kendo ichamo tekoni mitiyogo. Iwaro gari gi pesani, timedo mana gimoro matin e wiye, timiyo osiepeni. En ohala makelo mwandu, kendo makelo saidi. Sana king'eyo kuonde ma geche nitie geche mwang'iewo ma wuonegi nigi tabu matin. To nitie be geche mwang'iewo koywa, but nitie be geche minyalo golo Japan. So king'eyo kaka inyalo yudo gari tiyude yo maler, ting'iewo gari maler, obvious nyaka ilose gimoro. Nikech inyalo waro gari kata 1.2 million, titimone iluoke aluoka, to itimo mana maintenance mo matin kaka suspension. Kiduogi kete chiro tiyudo ka gari ma samoro ing'iewo at iwaro 1.2, ng'ato chuli kata mana 1.4 nikech lerne, to that is the market price. So ala ni nigi okelo en gi return maber, kendo kuponi ing'eyo kaka itime to en kod kony. Omiyo anyalo kono osiepena ma uso gari manie e line mar uso ni ohala ni nitie kaka nyalo konyo wa mondo wadhi mbele. Kama wuoyo ni to wan Nairobi CBD, wan Bunyala Road opposite NCBA Bank, Upper Hill. To wan gi different branches. Wan gi branch achiel Mombasa, iluongo ni Coastline Motors, but kama wantie ni to Lilacs Motors. Coastline Motors ni Mombasa, El Selassie Avenue opposite Quickmart. Lilacs Motors mantie Nairobi
en Upper Hill, Bunyala Road, opposite NCBA Bank. To nambwa minyalo yudowago Lilax Motors and 0720 873667. Kiana loke gi dholuo mondo mi ji te winje en 070 8 7 3 Nyakwara Moge Jwang' koro iseyudo thuolo mar ng'eyo gigo madwarore mondo mi nyiew nyamburko machalo kama kata ma bende mantiere machiegni koda kae. Gin mana gima girito en mari mondo mi migi ohala. Gigo manyalo timore en mana ka oganda ugerore kaluwore kod ohala mitimo kaka Jackson Adek bende oleronwa e chenro ni. Wakaw ywe masani to ka waduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Pari onge somo gimoro maber. Kapo neno bro fwenyo ni wonde kae to kae to ang'o? En koro bro chako chich kodi moingo ka en oheri kae. To ka koro osechako chich kodi en obiro ng'eyo gima in ipande. To emomiyo ang'o? In nyaka ibed motang'. Nono gima dhi nyime kindi gniti en obiro ng'eyo. Kucha osewacho ni ok nyal donjo. Momiyo ok iwinj wach kucha. Buka. Operation mar polise madhi nyime kae. Mondo bende nyalo yudi kanyo. Ne uru winja. Osimna kuma achiel gi jaode. Nitie yie kae. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo Nyakwara Moge Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu kendo en moro marani pod ikete kar ka e chenro ni. Parni nyalo miyowa paro mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni mar ohala gi mwandu kokalo SMS line wa ma en 23 kata e mbui mar Facebook gi nying mar Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube. Nyakwara Moge Jwang' kaka pok opogore, lony bende biro mopogore. Kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu, e chenro mar ja ohala wa mar Juma, wadamenyo Sigan Lucas Onyango. Lucas Onyango loso nyamburko, geche moloso ok en gari mora mora. Oketo lony mare e loso nyamburko kata geche mago mag Mercedes kende. Mano e kama oloso. Geche mag nyadhigi oloso gi yo machal nade. Tena ng'o momiyo nokawo maino mare kod thuolo mare mana mar puonjre mar mondo mi olos nyamburko mag Mercedes kende. Walime kare mar timo ohala mantiere Jamhuri kata Woodley e kaunti ma Nairobi. Kendo miyo sigande maling'ling mopondo kaka inyalo ber chenro mag loso geche gi lony madwarore. Kawuono Lucas Onyango e ja ohala wa mar Juma. Niluonga ni Lucas Oduolo Onyango, awuoda Lego Nyajuok. Kumwatiye ni, watiyo Woodley. So, kaili ema negi kambi wa miluongo ni TriStar Auto Care Center. Nwachake chon, to nok, manekano wachake nok wachake kaka kambi. Na wachake na tiya kaka individuals, kunime nwatiye. But kuroka ne wabiro in 2010 eka nobiro paro mar ni nwa bedo gi moro mar riwruok at least nyalo kaka company mondo bed limited mwanyalo ga bedo nwa manyo pesa to wandiko jogwa wapunyo ji tich right at least jamong'e tich wanyalo kawo to wandiko to wachulo gi mshahara for every month nikech wan sibedo gi kambi tudo ka gikinya dhi maber nikech you are limited.
in a limited company. And kuom gimana kana chako ka pares na notho kapod watindo. Natemo the school, watemo somo. At least na no can teach challenges. Kono acho mono mi awe the arem at least arem come out at the mono mi at the take no. At the punyera gi moilu eta nikech na ngeti jilwedo. Kada mama ninsa ni ngathina. Ye na take mo loso kama kapod watindo school. Corona atemo ga loso gigo to ne pacha nentiga wach mar loso gari sana. Corona kane mama na oseto na dhi ba join puonjera tich. Kod nacho nyithindo be kumuwuok nyithindo pod ne tindo. Kod nadwa mondo at least arang nigi ka ginyalo chopo chieng' moro gibe ginenie ka dhano. Kod nadhi apuonjera tich, naketo wiya e tich sana mondo apuonjera tich mondo ang'e gima timo. Kana ang'e tich, natiyo kaketo chunya e gima timo. Kech ng'en piny ka ikitimo gimoro pikete chunyi tinyalo ng'eyo kendo inyalo ng'e mo. Koro nang'eyo gigo at least kalure kata kambi kambi mana dhi batiyo nigi ne gikawa ka ng'ama serious. Changamoto mantiere itijwani en mana koka tich neno yudo ka samoro itiyo iloso kata gari to gimodhi okethre. Yen sama gino kethre no customer ok bing'eyo ni gire okethre nadi. Makoka yawo mana pachi bi acho na wadhi adog deeper in my pocket mondo alos ng'ani gire ni kana dware. Afadhali kredhi los to yud ni loso ne gire kaka odwaro mondo mi odhi komor. Site ya yudo ni chiyo kata gari momi on kata gimoro mi yude. To kiny kata koke ng'ata achiel mino miloso ne gire no onya kilo ni ng'at machielo to at least ina tayudo gimoro matin tiki recover kodo. Nikech tich mara mato nitigi challenges. Mercedes ni kapacha ni kana adongo mani gari manahero ichunya tutu. Yeah. Tijwa kawan tika kae waloso Mercedes to an kendo wi funde machielo ma betiyo gache moko machielo. Kech ng'eni kapo ni keno ka an customer man gi Mercedes samoro nigi gari mo machielo bende tiyudo kod odman ni gache no konya tero kamo machielo nyaka malose. Koro iyudo ni nyaka combine tijego kamoro achiel. Lakini lony mara ne dwaro mondo mi at least abeda ni Mercedes ne matimo. Koro challenges mana yudo ni customer kan gi gari en gacha ariyo to okodwa tero gari no kamo machielo. Odwa ni kae mokilose gache no keche more trust. Koro jomandiko to andiko kabila mopogore. An gi Joluo, an gi Waluya, anati gi tribe moro amora Kenya. Nikech ohala kidwa timo kik iyier tribe mitimo go ohala. Amiyo kata jogo gi advice ma ni samili loso kata ng'ato gari kik irang ni loso gach kabila moro ni dwa timone marach. Loso gari mamono mi at least iyud customer moro. Ineno. Koro titiyo nyaka i-combine iloso sura mar pinyu. Sura mar pinyu mono mi los nyaka utik jok kabila mopogore opogore. Mane kinyalo loso sura mar pinyu. Ing'e mondo mi ichop kuma iyawo kari mar tich ikawo muda. Nikech nyaka ibed gi finance bende. Onge tich moro ma minyalo yawo kionge some finance ilweti. Nikech ng'eni kata kiyawo company to need tools. Tool ne mokwongo. Kiacha no kwere kibedo go midhigo e ndalo to kaka inyalo yawo. Inyalo dhi puro e puodho. So no challenges mi penya gogo waseyudo nikech ng'eni sama ionge kata machine ma diagnosis. Ting'eni sama koro kelni gari ma gache ma digital masani gi ok inyal timo diagnosis. Lakini sama isebedo gi machine ma diagnosis inyalo bedo advance. Kech kitimo diagnosis ibong'e problem kuma nitie. Aeto inyalo loso gari no. To ka kitim diagnosis tineng'eni lony mane wan go chon ka gache mag 1 to 4 Mercedes gi
ninyalo diagnosis kalure gi kaka ing'eye ineno, lakini koro masani mag automatic computers iyudo ka nyaka iket machine isom ka unit moro nigi problem, ka electronic nigi problem, lakini mechanical tinyalo loso without diagnosis ineno. To kata mechanical part mar engine nitiere sama iketo machine ibong'isi kata gari nigi misfiring to obong'isi ni cylinder ma kama ema timo misfiring, koro obong'isi ka en coil kata ka en nozzle. Gik madware mondo mi yaw ohala gin gik mang'eny, gin certificate of corporation, gin gik mang'eny ma nyaka imany. Nyaka idhi county bi kata kapo ni iyudo place midwa time ohala, county nyaka locate ni en place makare minyalo time ohala no. Ai koro gise locate ni nitie certificates ma nyaka irang ma mondo mi yaw ohala no. To certificate no kiserange koro ka inyalo combine gimoro amora to inyalo koro ing'e kata company mantiere Kenya kae gihero ma mondo mi giti gi another company molo individual. Sama in company tuyudo ka kata company machielo man kata geche moko bodwaro ni mondo mi omany company manyalo tiyo kodo ma mondo mi at least obedo safe. Kesa mitiyo company I guaranteed. Okiti ka Kenya kae iboyudo ng'ato nigi register tich to wuotho go e bag matiere otimo broking, obobiro to broki tamo pesani to kiny kumimanye ok inyal yude. Lakini sama ibedo gi base ming'e ni Lucas ni kapo na oki town tabo yude kuma kama, ing'e ni onge chieng' minyalo miya pesa bine ni Lucas no kabi yudo neno. Aito gima kendo kidwa mondo miti maber wach kata kiyawo kata makari matich nyaka ibed ng'ama ohero chulo tax. Kihero chulo tax tibo dhi maber, to kokihero chulo tax kihepo tax ting'e ni ohandi ok bi dhi mabor, ibo ng'ang'ana lakini bochopo kamoro nyaka istakie. Tich moro amora ma kidwa chako ohala moro amora, gima mokwongo iloso tiji bedo maler ma mondo mi ng'ama itiyo ni kawuono nyalo ng'iso ng'ama chielo na be ng'ama kamae maloso na gari to nyo loso na gari bo bedo maber. Kendo kiloso ng'ama chielo mokelo no gari kendo ibedo ka ng'ano refer kendo ng'ama chielo. Kaka an most mondo mi anyal endelea bacho mantiere kana chako tich na atiyo nokarang pesa, to most jogwa matinde mopuonjo tich iboyudo ka ng'ato kosetieko higni ariyo i workshop to kata mana otiko mana 1 month 2 months to ng'e ni ong'e tich. Koro ng'e tich ni ong'e pesa mokwongo to iyudo ka koro konyal bedo piny buti. En gima moga paro sate en wach ma pesa. Kidhimiye gima okra kimiye ni dhi nyiewo na gima kama, en gima paro mokwongo en pesa. Sama mokra nyalo ng'ise ni gari ni koko to concentrate koko no, ni mo concentrate ni ani miye pesa obotiyo gari no malo donjo buoye to kokocha aito okwei pesa. Lakini kapo ni gari idwaro loso gari ni customer ing'e mokwongo ni gari ni abe kata kan ma ariembe oting'o life mara ineno ilose maber eka kendo be Nyasaye nyalo miyi be ibedo mari. To kokitimo gach ng'ato maber kamari ting'e ni bende iboga bedo kamano, ni boga bedo ni itiyo to onge gima inyalo timo kata gi pesa nino, nikech ng'acha dhi ka ywak to idong' kimor onge gima inyalo timo gi pesa no. An gima nyalo wacho ni ng'ato ang'ata madonjo ohala mokwongo obed ng'ama straight forward,
kibedo ng'ama straightforward onge chieng' mane dhi e wrong ibo tiyo tiji to gimoro amora nibo dhi kod iwang'e lakini kibedo ng'ama mengi mbadhi to ibo ga tiyo to mbadhi no makino chak chami kanyalo wacho ni jo garage duto mantiere ere ma Ugli ka ginyalo bedo gi muungano to wanyalo dhi mbele maber nikech kai wantie garages mang'eny but anto unlimited company we are limited koro but gima ano kayiero ga anatiyo ng'ata ano kayiero ni kim limited nikech kidwaro advice anyalo mi advice kino nyalo mi wacho ni gima nyalo mi geri nyalo mora moloyo ng'eni piny ma wantiere sani ni ng'eny ji ok ohero ng'ama endelea ng'ato kineno ka ng'ato dhi maber kama okacha tini borango kaka inyalo tieke lakini kapo ni ihero gir nyawadu tibo yudo ka unyalo endelea kendo unyalo dhi mabor nikech ka sani wan Jujua Kali ka nyalo bedo gi muungano moro kaka mar jo pikipiki nigi muungano moro ma very strong emiyo ka ng'ato yudo accident kamoro to gisechopo giduto lakini Jujua Kali most opobeno riwre to bedo gimoro achiel to gierre mondi ka sama gierre no tibo yudo kata kapo ni ng'ato dhi piny to jomachielo nyalo kawe to ting'e malo mano gima wainde timo wainde omakre to janizo Somalia omakre kabisa bedo gimoro achiel yudo ka ng'ato nigi shida kata ka oneno ka ng'ato nigi talent moro manyalo timo kong'e uso wuoche tino ka gikawo pesa giketo wuoche to giwach ni koro do bedo kanyo ni koro keto pesa kanyo ni wuoche keto pesa kanyo no dai pesa odwaro ng'ato ting're malo ka ng'ato ting're malo to bo ting're malo because pesa chande bo bedo nyuolre to ibe bo yude mane manyalo wacho lakini nyinga nase fulra to kumwatieni watiyo Woodley Estate Kino Road workshop wa ilongo no TriStar Auto Care Center namba sim N0724 558121 mano namba nyalo yuda kodo kimanya tibo yuda sim ginamano sasa Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com